Machini keno nyakora moge jwangen mor mar ni podikete kar kae chenro mara mbaka oromo wamedo kolo kae chal mar piny Kenya ka warango kendo wapenjo kae katwak marwa to podhi mbele wantiere kae kod welo duto ise ornwa ote kod paro mopogore mabende ise ketnwa karnwa chak chenro nyaka sani wagonero kamana ahinya jogo makonwa kani yudo ayo machal nade Tony Kajwang' wacho na sedonje twa kae kendo rito ayo makare Tom Odhiso wacho ni Tom wacho weche maler kanyo kabisa ero kamane Gregory Kipsang wacho ni ntiere kar kae Nandi oluo chenro achiel kachiel okinyi makawuono Kipsang bose donjo kar kae Tis Nyomboga wacho na winjo makare kantiere Nairobi County kae weche mag chal mar piny Kenya chopo na yo makare Ochieng Peter Omino Cleophas Ankori kae chenro gi sana luo chenro momako piny kendo elwora koni wacho ni wanwaru e yo makare ero kamana ahinya Owakos PK awinjo makare kantiere Kosele Nazareth kae ero kamano Timon Owila losnwa Urura Mogi TV nolal dweche ariyo mokalo Migori County ang losiane yudo wakanyo e mbui marwa mar Facebook wagonero kamana nyae Ruth ndio chini giote ka wache kani wayie waduto ni jakom oganda ne ohero ywage okrach en mana ni governor wanga to chal madwa overdo koro gidhi ketho gini loso nyasi dika omenda mathoth penjo en ni omenda midhi ti godo e pango nyasi ni en mar counties makaluo koso pes ODM koso en pes jotend ODM Raila nok dwa gik mabagni gik abinagi emomiyo ne odwaro mondo mi oike within 72 hours anaparo ni joma pod dwa ywago Raila owinjo dhi kango ka Jaramogi we are in the healing process kigi medwa mirima aluoto wakanu moja inako aya ero kamano kumute mari Jack Jawarianda wacho kani oluo chenro machielo ntiere kae Lewis Woda Wasiboda Rupin Cleophas aluoto wakae kantiere Wasiboda one locked kae nyake giko e ote Maruth nyathi Ochieng kae ng'eni ne wamule nang'adi Eric kanyo kani idhi mbele gi paro mantiere goda itieke mana yo mapiyo mondo mi ayud paro mag jotwak mamoko kae kwa dhi nyime kod twak ne pod atieke ka wacho ni jo Homa Bay nyone gi era malich ahinya gin gi gimiluongo ni absolute loyalty ne migosi jaduong' Raila Amolo Odinga emomiyo mirima pod wanyalo bedo godo mang'eny maka ong'iswa ni nyasi kelo mar pod ywago jaduong' to wan ok onyal tamore koro paro manyalo bedo ma ng'ato nyalo paro ni nitiere omenda mar jopiny ma jo Homa Bay aparo ni onego kanyo wuog ma ler kabisa na jopiny ni omenda margi ema chal ka gime inyalo ti godo loso chenro machalo kamano anabet county assembly ma Homa Bay to bende kinde malach kabisa sebedo ka ajiwo komiti mar budget ma ng'iyo weche mag omenda kod kaka omenda mag jopiny tiyo onge kamoro amora ma wasebede gi pesa moro mwaketo ni dhi loso chenro machalo kamano omiyo nawacho ni kupo ni nitiere omenda moro amora manyalo bedo ni dhi tiye chenro machalo kamano ma kiny timre to en omenda mowuok kuom party kech maendi en program ma party ema nyo timore nade nek mar chama ema nyo decide ma wan kaka jo Homa Bay to nyo wachiwo mana kama idhi time nyasi machalo kamaendi ero kamano ahinya